Wadhi nyime tim mar KCB RFC, joloch mag tuke mag rugby tielo mar Christie Sevens, bang' rodho tim mar Strathmore Leos points 17-12 e alap ma RFUEA ground. Strathmore Leos nochako tugo makare bang' loyo try achiel kendo yudo conversion mane oketo gi points 7 mbele. Jobengi ma KCB noyudo tries 2 mapiyo gi conversion mane oketo gi nyime points 12-5 kendo tero tugo e yueyo. Bang' jotugo wuok e yueyo, Vincent Onyala noloyo ne KCB try achiel kendo bedo mbele points 17-5. Leos noyudo try achiel bang'e, kata kamano thuolo norumo. E wuoth mar finals mar KCB noloyo tim mar Mwamba points 24-5 e quarter kapok girodho Nakuru points 33-7 e tielo mar nus finals. And there's a few changes that we brought into the team that boosted even the morale of the team. So most of the things that we did, the things that they could have even done at the other tournaments that we lost. Because I say every time I'm asked why I've won the 2 last tournaments, it's because of luck. We fell very short, but we had the hunger to go through and be able to win. So it's just a congratulations to them and their resilience and the hard work they put to be able to succeed today. Kamano mano bende makelo giko mar weche manyien. Kapok wadhi giko mar weche manyien ni bang' jatugo ma sulwe Hari